Nyakwaro mag wadonjo e kidieny mopogore kochakre sani en kidieny mar yudo mbaka kaachiel kod sigana en chieng' tich abich. Wantiere kod chenro mar gin kanye mana kaka tich abich ka tich abich wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wamenyo ni Paul Mboya mane en meya machon mar boma ma Homa Bay to kendo jaduong' kuku jodong Luo kata ker. Paul ne otiyo kod tend jorochere bang'e obedo jadolo e kinde donjo mar Adwen Genja. Paul oyangore kaka jal mane ochuogo kendo chano boma ma Homa Bay kochiwo, kochiwo chirni ma Nyanza. Jata chenro ni Walter Nyambaga miyowa sigande bang' bedo kod familia mare tielo mar ariyo. Mano koro ibudho godong war gi Joseph Ebrikale. Alwora ma Kisii, Kisumo, Siaya, Migori kod Homa Bay, Paulo ne otayo kaka ogaye mar chife kotiyo kod loch agoko mar jo British. Thoth ji ong'eyo Paul Mboya kaka chief, mano ema ging'eyo. Ok ging'eye kaka japuonj, kaka an ordained pastor, kaka civil servant. The most senior civil servant ndalono ne en Paul Mboya. Tudruok mare kod Kenyatta to kata Moi, Orinda lero ni ne ni kare. Kenyatta ne ohero Paul Mboya. Osebedo gi gigo duto te. Koko transition, koko donjo e Luo Union, Union East Africa, mobedo ker for some time. In fact, kane en ndalo Luo Union no, e tende mane gicha, en mane ochako riat. Ji ok ong'eyo wachno. Kane igoyo harambee ne riat mokwongo. Moluongo ji ogo harambee kabisa. Nyaka Kenyatta nogolo contribution. Nyaka Oginga Odinga of course ogolo contribution. En custodian mar culture mar Luo. Jondiko Luo kitgi gi timbegi. Buk ma kata nyaka sani is an authoritative book. Ondiko buge mamoko ma bende ji pok osomo. Moko pok obedo published. Nitie moro niya, Sirikand Luo, mano buk. Machielo, Richo kelo chira gi tho, mano buk. Gin buge monego kaka familia onego wagolgi oko mondo ji osomgi. Paulo ne jakedo ne ratich oganda kendo ne omiyo okedo ne dar mar oganda Luo kendo gero district Homa Bay kowuok Kisii. Bang'e no koro koneno ka koro Uhuru chiegni biro, to nodhi onyiso jo British ni Uhuru mabiro ni ok daher mondo joluo odong' e town achiel ma Kisii gi jo Kisii gibiro gore. Koro miyauru thuolo mondo wayaw district headquarters manyien. British nomiye thuolono. Koro in the 50s gichako manyo kama igere district manyien. Koro ne gi allocate ne pesa, koro chako manyo kama igede. Koro obiro gi Kindu kanyo. Jodongo notamore nikech ne giparo ni town biro ketho negi nyithindo. Koro bang'e no odhi Homa Bay. To oyudo Chief Samuel Odoyo. Ema gigawe Darubin Gotasego kanyo. Koro ka Odoyo noyiene. Koro gin ema gichako gero, en mochako gero district from scratch. Homa Bay is a first planned district. You know, me that story. So Homa Bay, pogo district mar South Nyanza, Homa Bay gi Kisii opoge 1961. December 31 1961. Ema opoge district. Paulo Mbuya nochiwo chirni maonge madonjo e chieng'no mar ngeso ni ne mar ne en jadwen mangita gi del. Chirni ma South Nyanza, Paul Mbuya mogero most of them, kotiyo gi jo British. King'iyo South Nyanza gi Migori, Homa Bay gi Migori sani, kata mana Kisii, ibiro ni chirni ma Kisii, kata ma South Nyanza, kata ma Homa Bay, kata ma Migori, noketo gi chieng' chiro ne weekday. Onge chieng' chiro moro amora mane nitie ndalo chieng' Sabato nikech en pasa mar adwen. Sama en no designate market days. To market day moro amora mane mar Sabato ne onge. Iyudo ka idhi Ugis en Tuesday gi Friday. Kidhi Oriang' en Thursday. Kidhi Kosele en Monday. So ne obedo kamano, en mane ogero gigo. Koro bang'e koro osechako tich motiyo, otiyo Kisii maber ahinya. Kata Kisii bende ogere markets go te. Kendo diere no, kotiyo kaka secretary to the council, nohero education ahinya. Kendo en manochako District Education Board, DEB. DEB ni ne kelo skunde, kendo ne gero skunde, kata goro Sare DEB, Ongalo DEB, several of them DEB. To bende oketi nyinge kamoro amora kaka rapar mar dhiale. Adwa wacho kaka naler wachno maler kabisa. Wan kaka familia mar Paul Mboya, wasebedo ka ok wamor. Ni Homa Bay manochako, kata gima oluonge nyinge moro malong'o onge. Homa Bay, town ma moro en owuon emoguro. Ma kata sani ka gavana winja, gavana, luonguru gimoro malong'o e nying Paul Mboya mondo ji ong'e ni en manogero Homa Bay, en manogero South Nyanza, en manogero Kisii. Ema notiyo moloso weche te, kata jo British nogenore kode momiye sifa mamalo. Nyakwar Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro ni mari ne en Walter Nyambaga wuod Koweru, thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano koro ibudho godong' wargi Joseph. Kibra shines in black and gold.